Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime. Kamati mochung'ne rango chal mar oro e pacho kaendi wacho ni giseyudo omenda maromo shillings milion 650 mosebedi ka igolo ne aguch oro kod ngaji. Omenda gi ochoki e dweche 2 nyaka ne chug kamati mar konyo kedo gi oro. Kamati no bende koro donjo girimiti kod ute mag fwambo mondo med jiwo kendo kewo weche motenore kod chwalo kony ne oganda modak gi oro gi ngaji e kampen mong'ere kaka wa Kenya tulinde kampen. Cherono ng'ao nigi mathoth. Jakom mar kamiti mochung'ne rango chal mar oro e pacho kae Peter Ndegwa wacho ni chal mar oro e pacho kae pod medo jimbore kojiwo jochiw kony mondo omed chwalo lwetgi. Through the Christmas and the New Year period, we reached and distributed food relief to more than 85,000 Kenyans from across counties of Kitui, Kilifi, Meru, Marsabit, and Samburu. However, this clearly is not enough. We have a lot of ground to cover as a committee. Ndegwa wacho ni maromo oganda milion 4 e pacho kae odak gi ngaji. Nyithindo 940 nitiere gi achiedh nade mar yudo chiemo makare. Kamine madhodho maromo 130 bende yudo achiedh nade mar yudo chiemo mowinjore. Nyaka sani jamni maromo milion 2.5 bende osetho. Kaluwore gi midhiero mikelo kod oro mokwako gwenge ma pacho ka. So about 65% of agricultural produce has failed in most of the ASAL counties, with most open water sources drying up. So water is also an important area that we need to start focusing on. So the severity of the drought cannot be understated. Government and its partners, including international agencies, have spent substantial amount of money providing support to affected citizens. Kamiti mochung'ne rango chal mar oro e pacho kae bendo puoyo kenge mosekaw kod jopiny kanyakla kod sirikande mag gwenge e yor konyo e chenro mar keyo chiemo ne jopiny maonge kod nyalo. We've so far raised just over 650 million to be partnering with the Kenya Defence Forces on a number of areas of a technical nature in terms of supporting our work, and the start of that will be supporting us to rehabilitate and repair boreholes that are out of repair at the moment. We are targeting 192 boreholes to begin with across the 30 counties that will benefit 1.7 million Kenyans. Kamiti no wacho ni gichano keyo chiemo maromo shillings milion 200 chenro magigeno chako dweni. We aim to raise to hit the 1 billion mark in terms of the money that we have raised, delivering the food to the ultimate beneficiaries by asking companies to donate logistic support services so that as much as possible any money that is raised through this initiative goes directly to the amounts that reach the families that are in need. Jakom mochung'ne ute mag fwambo e pacho kae bende noyudo thuolo mar chiwo puoch gi pak ne ute mag fwambo kuom okenge magisegoyo mar nyiso chal mar oro e pacho kae. The media is the closest to Kenyans. The media will play the role of highlighting the plight of Kenyans across the country. The media will also play a role of ensuring they hold this committee and anybody involved in the distribution of the food to account, because we need to ensure that whatever is contributed goes to the people who deserve it. Omenda mosebed ka ichoko kod kamiti no nyaka sani osekonyo e pogo chiemo e counties mane oro ojimbore kaka county ma Mandera, Kitui, Kilifi, Samburu to kod county ma Meru. Nyaka sani oro pod okwako gwenge 21 e kind 23 mane oro ojimbore. Oro mawachore ni ne ochwal kaluwore gi nok mar koth higa mokalo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi.